Kodika nje in ja UDA nyoro ka. Ang'o miwuok UDA? Yeah, erokamano wadwa Trevor. Mokwongo en chama mar Progress Plus Alliance. Progress Plus. Progress Plus. Ma party ma chama manyien. Maendi en chama manyocha wachako kendo wagero gi jogo eko mawariwore godo e paro. Kaluwore ni nitiere kama wasebede kendo gik mwaseneno. Manyocha ne an godo e chama ma UDA. Ani manyocha antiere ka. Mokwongo ka walando mondo wabed gi lokruok to gi yawruok mar nafas mar demokrasia e piny Luo. Agenda momiyo an sani awacho wach mar PPF kendo nikech en chama makoro wagero kaka marwa nikech wadwaro thuolo mar demokrasia. Ndalo manalando UDA nawacho wadwaro thuolo mar demokrasia. An kata jowa ndalo manalando PDP ne adwaro thuolo mar demokrasia e piny Luo. Riwruok mobede kid jakom to gi William Ruto is a clear onyiso maler ni pod gidhi bedo gi riwruok moro madhi kelo bedo gi chama achiel e piny Luo ema dhi decide nwa ng'ama bedo MCA, MP, governor to gi senator gi women rep. An gima sebedo kadwaro mana achako godo Ramogi ka kenda dhi nwan en ni wabed gi open space mar demokrasia. Sani ng'eni jok ma dwaro kombe ok ong'eyo kata ka gidhi yudo tiko mar bedo gi kombe kata ok gidhi bedo e piny Luo nikech riwruok obedo kind William Ruto gi Raila Odinga nyaka gichop e debe to dhi nyiso niya jowa ibiro pangi kaka osebed kipangowa nyaka ne chak pangwa 92. Koro ne an e UDA seche ka Trevor niwinjo ka wacho ni mondo jowa ma joluo obi mondo wariwre gi sirkal. Gima ni biro riwne gi sirkal opogre gi gima giriwore ne sani gi sirkal. Ne wawacho ni mondo jowa ma joluo bi oriwre gi sirkal nikech thuolo mar bedo gi kom telo mar presidency osetamowa to ne nyaka wabed mariek mondo wabed but jogo eko mong'e kaka ikawe mondo chieng' ma wabe wadware mana sika wacho ka ni wan gi joluo moyie bedo machiegni gi William Ruto mondo giwuothe tiende kaka Ruto nowuothe tie Moi mondo gidhi mos ka wapango kaka wabiro riwore go ganda mamoko mosebedo kokwedowa mondo mi wawuoth kodgi kanyakla mondo mi wa strategize chieng' makoro gik to wanyalo yudo telo mar Kenya. But ibiro yudo ni gimotimore en niya nikech nyocha watelo ka nyocha wachnwa ni wakelo iwa ni watelo e sirikal. Nowachwa ni kelo iwa wadhi chiemo moko nowachwa fuo kamine wa moko noluongwa na ndhoke amor ni koro wiga ndhoke saidi giriwore gi sirikal. But gima giriwore ok en gima wadwaro. Gi hijack sirikal. Sani king'iyo tiparo mana ni wane weg sirikal ma ok dhi miyo wathuolo osemedo wakwede gi jowa mamoko medo wakwede gi dhok mamoko makoro wan wachalo gima wabiro wakawo gir jomoko mane gikedo ne to koro gidhi dirwa makata kwa dhi dwaro gimoro 2027 tek mondo mi wadhi wayudi nikech wadonje moro ni manyocha ok omiwa koro wa hijack bas kendo koro wachako wanyisa chaya bas wachako pogo ji e dhoudi moloyo kata kaka ne ogipogore gi wegi e dhoudi. Emomiyo anago kwano kaka Ken Ondiek ng'at mosebedo ka dwa liberate Luo e lwet telo achiel nachako kendo joluo ng'eya nachako gi PDP ma watemo mwalande ma jok mohero chama achiel nodhi oloronwa registration. Adieri manduke ni PDP dine wayombo godo Migori dine wayombo godo Mabei dine wayombo go kombe moko to nikeche ne gidwaro chama achiel ne gidhi gidinonwa sani gilando Ondiek owuok e PDP odhi e UDA PDP no kawuoke kade waro ko to bado no kawuok e PDP no lornwa registration mano tamwa Raila gi no lornwa awacha adieri ne gilornwa ma ok timo registration koro no wadong partyless. Kwa sedong partyless anari ora gi UDA nikech William Ruto noyie tiyo gi joluo norwako nyako wadwa Raymond Omondo koro nawacho ko wadwa ni e gini antie kendo Raymond ka nineno kaka nyocha pango tich e Nyanza tich nyocha tire to bas ka gik to Akuba chakose fwenyo ni wakawo kujo gi UDA nyocha market UDA ma serious ma UDA ne gologi ni waseingogi but koro nikech ogo kwano ni Ondiek ni obiro warach gi UDA ni gidhi muogirwa mwang'iyo chamo pile bas odhi ochikore ka jenzi biro to chikore riwore gi Ruto piyo agenda mar riwruok gi Ruto ni ok en mar mondo mi okony Ruto agenda mar riwruok gi Ruto en ni mondo dong gi Nyanza Ruto nge takoro gitiyo gi Ruto to nge kaka Ruto bro gi yie UDA dhi mbele Nyanza bas koro dong ni ODM control Nyanza kaka osebedo ko control wa an agenda na osebedo ni mondo Nyanza obed gi demokrasia obed thuolo ma an adwa tiye tija adwa loke tija ok agora kod ODM be ok adhi wuoyo kuom gima rach but gima adwa wacho ni
party ne wabiro ni en mar mondo wagere ano kan neto gini awinjo ka giwacho ni neto gini nochako fail maro chieng' cha bekiano timo an madwa dhi to kendo neto gini go te wabiro riwore go kanyakla nikech wan gi idea mar loko ganda lu mondo kik wachal jok motwe jela. Gaucho Ken wacho weche mang'eny